Arwaki ni machiegni nyakwara moga jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo kono ni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Nyakwara moga jwang kawuono ka wachako mesa mar ohala gi mwandu wamenyo ohala. Mabende nyabedo kipenjori ni bende ing'eyo ni gigo mantiere e udi inyalo lokogi kanyo ka iketogi kuonde mopogore opogore. Ka iduso ot mantiere ei ot kod mago mantiere oko. Ma en ohala ma jok moko bende keto bedo yuto margi mapile ka pile. Kawuono watwaka kod Millicent Ogosi ma ja ohala e kaunti ma Kisumu, mano ma wuon Home Afrique Interiors and Exterior Designs. Kawuono omiyo wariekni mopogore opogore kaka ichako ohala machalo gima kendo kaka itaye. Wawinjane kaka nochako gi kaka odhach kode. Nyinga en Millicent Ogosi. Ohala ni nachako 2024 May, mano last year. To gimano mi achake atimoga interior design. To sama timoneji interior, I usually aketoga samora keto flowers, lurege kaka aginene aloso od ng'ato. Samora keto flower moro kate kona kamoro to kate garden gini kechatimo interior gi exterior. Koro samora keto negi adwana ket negi flower lakini or plant. Koro yudo plant no bedo ga katek. Kaka dwa yudo plant monda dhia kete to ng'eny plants mag indo mana duaro na yudo ga mana Nairobi. Koro aparo ni to mondo bed na mayot yudo plant. Abro timo nang'o mondo katimo nikech biashara na ng'eny Kisumu. Abro timo nang'o mondo mi sama timo interior to yotna mondo aginene. Mondo ayud maua machiegni aketne wateja e ute gi kate garden gi. Koro mano mi achako ohala ni, achake last year May, koro odhi mbele kamano. Chako ohala ni ok ne yot, nikech ne anyawacho ni ne aonge gi capital. Nokawa time mondo achake, kaparo kaka nyalo timo tok na yudi. Koro awuoyo gi osiepna moro, anyise gima dwa timo. Tapenje ko nyalo supporta. To openja mana penjo a few kaka ntie gi kama dwa chake to gi budget na inchal nadi. Koro anyise ni budget na manya chako go en kama. Koro apenje ka wanyalo romo mondo wawuo about it. Koro wawuoyo to onyisa ni okay, adhi neno gima nyalo timo. Anyise ni giminya timo kati nyiewo na mana materials. Ichulo fundi agero shed nikech ing'eyo it's a challenge tiyo ikamotimo chieng'. Koro nadwaro ni abed kama katimo ginene kata katimo hala to ok ni an under distress mar ni chieng' chama ng'ogini ya. Koro osiepna no nogero na shed machako godo. Koro nadhi machako hala no and achake kamoro. Challenge nen ni kama nachake nen kama rent, okay? To kaka rent no kanyo mano no kuon go. Ng'ama no miya space no kuon go. Koro obedo challenge nikech ng'ato obiro later kapenja ni to kanyo antie nadi. To anyise to wacho ni kanyo lope. Koro amanyo kamoro within the 3 months eka biro kae bende am renting. Koro materials some of them manan go kocha emamuko aduoga chaka gero kae. Koro mano ne en challenge nikech mondi move to bed king'eyo ni mabe ok en kara, Koro kinyal ng'eyo kendo gima nyalo timre. Mago gin challenges ma asiko aparo ni to what if. But so far alafu jima Kisumu be jima ng'eny poko embrace the beauty of plants inside the house. Mara ning'eni en mabedo e yot. Aero loso flower plants mabete e yot. Flower mantie oko, plant mantie oko ng'eny Kisumu ka. E bath ndara kamora mori bro yudo plant mantie oko. But anto a specify a plant mabete e yot. Matimo mi decorate godo ot. Koro
pod amanyo clients mondo her gima chal kama. But nitiere, I'm happy ni nitiere jok mong'eyo mak gin ka gibiro, some of them be miya nyaka ideas ni to okimany na machal kama makama, they give me ideas mar gima gidwaro, okay? Yeah, koro akelo plants be kalure gi dwaro mar mteja. Gima keep moving e ohala ni ahere seriously. Atimo gima hero. From interior design, I love it. And gima timo with a passion. I get satisfaction sama mama mteja na omor gi gima oyudo ira. Kata tich matiyone. Korka interior, samora tieko tich, client more, ayudo ka it's very satisfying. Yeah, koro en gima timo out of passion. I really look forward every single day mondo abi kae, mondo attend to my clients. Anything magola kae en gima chuna nikech ahero ni personally I deal gi clients awuon. Yeah, ok ahero weyo ng'ato ni ang' nowuona gi client. Ahero ni atime kenda. Koro ka client oyuda nikech samoro ane field e tij interior. Yeah, tiyudo ka samoro ng'at mayude ng'ama weye mang' ne giyudi. To ka ang' awinjo ni client na moro biro kata mano osenyisa ni abro biro, awinjo marach. Nikech dairo ni client na no yuda mondo awuo kodgi. And then ma en gima dwaro ginene, odwaro ng'at ma guide ni to ma en maua ina mane, kakete ot, o behave nadi. Odhi chanda, odwaro light, koso odwaro kama tipo ntie, koso odwaro pi mang'eny, koso odwaro pi matin gi kainago. Mago gik ma ane manyalo nyiso client. Ng'ama weyo samoro ok ong'e ahinya ni to ang' anyis ng'ani nang'o. Nikech an mara no en passion to en gima I've learned over the time. Yeah, kendo nikech no kang'eyo ga plants before, to kana chako biashara, I've been reading about it. Koro sama somo no to ayudo information. Maka client obiro penjo moro, ang'e kaka duoke. Kenda konyo gi a lot nikech iyudo ka openya ni to mane manya kete bathroom, mane manya kete living room, mane manyalo kete bedroom, mago gik ma ane manyalo konyo gigo. And how does the plant behave? Mano be ane manya nyiso gi ni plant ni eno behave kama. Kikete nyaka make sure no yudo some light, or nyaka make sure no yudo enough water, or don't overwater it. Mana kaka nawacho ni challenge ene ni yudo wateja every other time. But chudo ne okrach. Nikech kiyudo jomoero plant, inyalo yudo ka in a day ng'ato biro to kawa plants kata maromo 30,000. Tiyudo ka the whole month samoro pok iuso. Then ng'ata chiel biro to nyiepo like that. Or week moro ena week ma ng'ato biro. Kendo chak iyudo kiloso pesa maber, okay? Yeah, koro chudo ne anyalo wacho ni okrach, en mana ni client flow ema samoro pod tin. But okane kama no buoga nikech the trend mar nyiepo kae en mana plant lovers. Ng'amo biro ko hero flower, obro kawo with good amount. Yeah, masamoro amount ma ng'ata chelo chulo is enough to cover my bills for the business. Yeah, koro okanyalo wacho no rach. Ananya wacho no ber. I'm looking forward to even it getting better. And interest, more interest. Yeah, and more interest nikech kaneno ka ing'e sama okine ji jok nyiepa enya to chunyi to. Yeah, so anya wacho na say again the fact ni clients gabiro ginyepo maber, ayudo more interest to mondo med build this thing. Otherwise ing'e chopo sama you just feel like ber mondo kara alor gini nikech koko timna maber kara koro alore, but aneno kotimona maber koro interest is developing. To kata kineno komni kata mabete no or mibete gi this one, it's a set of gine kombe magi biro gi interest mar ni pod entiere within my interest of my passion of interior design and plants. Koro
sani adwa chako ohala mar outdoor chairs. Nikech asebedo kakelogi kae rito ji kawo, akelogi kae to ji kawo. But I'm not consistent. Nikech aonge gi storage maber mar ohala no, okay? Yeah, koro kakelogi to ji to dhi samoro bende aweya just because aonge gi storage, koro ka ng'ato kelo order tatimo. But koro ayudo kama adwa yawe just across the road opposite kama ntiere ni madhi bedo na mayot. Koro ineno ka en gima o build interest na every other day mondo achak gima chielo mondo adhi mbele kode. Yeah, koro anya wacho ni that's a big gain for me. Nikech interest mar dhi mbele go ohala no nitie. Komiya thuolo mar ariyo mar yiero ohala ne, abiro yiere kabisa. Reason nikech aseneno potential ne, to daher mana ni komiya chance no, ayuda a better place and do it better. But kata kama ntiere ni I'm giving it my all. Atemo mondo atime better so that ingeni kama ntiere miloso. Yeah, so for me, mae gima nyalo timo any day. Yeah, alafu an ga ng'at moro ma ok give up. Kachako ohala, adwa neno ni ochopo kanye. Ok yot mondo give up. Emomiyo for the longest, interior design en gima setimo since 2010 while I was still employed. So it keeps on growing, I keep on learning. Kaka nachako gi soft interior, sani atimo hard interior. Nachako matintin gik moko kaka curtains, ang'o gini. Sani anya timo gik moko kaka tiling, atimo painting, atimo cabinetries, a lot. Yeah, sani I'm just full in interior. Koro en gima passion nitiere, koro en gima chunya ok nyal tho godo. To e piny masani be aselan ni tim gimi hero. Kitimo gimi hero, ok inyal weyo mayot. But kitimo gimoro nikech ng'ato timo, you can easily give up. Yeah, anatimo gima hero, to bende ahero mondo I come up gi gik manyien nikech konyuoli a creative person, you keep on coming gi gik manyien. Yeah, but iyudo ka ng'ato timo because itimo. But me, what keeps me going is that I create my own design, I create my own ideas. Yeah, koro en gima kata okethre kawuono, tadwa chako manyien, abro chako. Kata olor kaeri nyaka many premises machielo, abro chako. Ka in gi pesa moro matin tidwa chako gimoro, kik ibed piny kirito pesa mang'eny. Samoro kibiwa ichake. Beda chaka gi matin ma intiere godo no. Ana nyalo wacho ni nachako gi plants matin kabisa. To nachako in an open air. Ma by the time ana approach friend na no, nen mana the challenge mar ni kama ntiere ni en too sunny. Chieng' chama, koth kobiro I'm running away, gika inago. But ok naluor chako kata mana gi 5,000. In fact, anya wacho ni nachako gi about 800 to get my first plants. Kase kelogi, then I used around 10,000 to get my pots. Then kamane kaka nachako in an open space. Yeah, koro ngata madwa chako gimoro, don't fear. There's fear of the unknown. Mamoni chako gimoro, do not fear. Chake gi matin ma intiere godo no, and you never know kuma gino dhiterie, and you never know where your support is going to come from. Koro bera chako. Ananya encourage ngat mantiere gi interest mar chako ohala mora, whether it's one like this, chaka gi whatever little maingo kata in mana ga 1,000 bob. And what matters is the setup. Okinya bukri ni dwa chaka gimoro ti chake to. Setup is very important. Presentation, kaki I present girino, very important. Yeah, koro kato tinti present maber, you'll be surprised. Ni iyuda wateja. Yeah.
Koro wayudre e yor mar airport kikadho Shell petrol station mar adek, bath station no ema wayudre. Kikadho Shell a few meters away wantiere a same side mar Shell no. Koro kia airport, that is in Kisumu. First Shell at the airport, then there's a middle one, then the last one. Kanga to dwarowa a lot of times entiere screen mar TikTok, but kuom jogo ma samoro watch to dwa goyo, number wa en 0755 458 904. 0755 458 904. Yeah, mane number wa, mane kaka wayudre. Yeah, koro kigoyo number no, ane mabro mako most of the time. Nyankora Mogejuang, ageno ni ohala ma itayo kanyo kod Millicent Ogosi County ma Kisumu omedi riekni moko kaka inyalo chako ohala kendo in bende itaye. En thuolo ni wakawo yweyo wa masani. Kaduogo, aduogo ka kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor.